Kawasudo nyako Ramogi owere kod mag Gachagua koro wadonje motendore kod weche mag orak mar Adani kaka nang'isi motelo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka olando ni gibiro dhi e doho tarik 17 mar dweni mar kwedo okang' mane sirkal okawo mar chiwo orak ne kambi mar Adani mondo ta chenro mag teko mar keyo teko sitima e pacho ka. E twak mane duond buch Wiper obedo godo kawuono giwacho ni wach thecho oko Gachagua ne oti godo mar umo wang' jo Kenya mondo mi Adani orak mar tayo chenro madito mag piny owacho mathurka. Fredrick Omondi nigi ler mar wachni. Kane oloso e magawa moro e boma ma Nairobi, ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka owacho ni chenro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua en rieko ma sirkal ni godo mar galo pach jo Kenya seche ma giketo winjruok gi kambi mar Adani mondo giket koki orak mar keyo teko sitima. The impeachment drama was a smoke screen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government. We want to assure Kenyans that we will not allow our country to be auctioned by this bread-based regime. Ma en bang' ndalo achiel nyaka ne sirkal lando ni gimiyo kambi mar Adani orak mar bilion 95 mondo ota kambi mar ketrako kuom higni 30. I've seen multi-billion deals being granted by the broad-based government to one Adani in an opaque, non-competitive and secretive manner. Kuom mano, osingo madhi e doho tarik 17 dweni mar chungo kambi mar Adani dhi mbele kod orak mane oketo kokeno. We will, on behalf of the people of Kenya, be appearing in court on October the 17th. 2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with Ketrako and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged. Kalonzo omedo ni Sirkand Kenya Kwanza ne osathich oko gi jopiny chieng' mane ikawo pach jopiny ewi paro mar thicho oko Rigathi Gachagua, kuma jopiny nowacho ni jatend piny William Ruto gi jalupne Rigathi Gachagua odhi pacho kanyakla. This parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June, so they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance. Kalonzo bende wacho ni Gachagua nigi ratiro mar dhi e doho ka oponi od bura mar Senate obiro opuodho okang' mane od bura mamalo okawo mathiche ok e apisi. But Gachagua, as a Kenyan, has got his rights under the law, and I can tell you quite frankly, I was very impressed by his own presentation in his own defense. Opuojo od bura 44 mane ogoyo ombulu mar balo gi chenro mathicho oko Rigathi Gachagua. And it is clear that this was like a lynch mob. But there are 44 Kenyan leaders who stood firm and listened to the pulse and the aspirations of the Kenyan people. Ne weche telo mag duond buch Wiper omedo ni jaod bura madada Farah Malim idhi kaw ne okang' mowinjore bang' kane jaod burano balo gi chike mar duond burano. That was terrible concoction. Farah Malim is undergoing disciplinary proceedings by Wiper Democratic Movement. Fredrick Omondi, Ramogi TV.